Nitie pogruok mang'eny kabisa. Okay, challenges to nyaka bedga seche moko, ok nyal kosore. Lakini dwaro ka ilane a lot. E, ing'eye machalo nade, isome machalo nade. E, to ka isebedo ni ilane mang'eny, to ing'eyo inyalo pitia, inyalo ng'e kaka ipitia challenges ma en godo. But oonge challenges ahinya. Kaka koro sani, an kod materials ka miluongo ni ribbon, to an gi material kae miluongo ni Lucas, an gi material kae miluongo ni Lexus, an gi material kae ndigo miluongo ni Crown. An gi materials miluongo ni an kod stripe. E, koro ng'ama obiro to kawo mana mare modwaro. E, to giduto gi kila material ka material nigi beche, apimo gi e mita. E, kila material dhi gi mita. Ka en kaka ribbon odhi gi 380, ka en kaka Lucas odhi gi 350, to ka en kaka Crown odhi gi 320, Lexus odhi gi 300. Koro lure gi kaka in iwuon idwaro. Idwaro mar shati koso idwaro mar suit. E, awacho ga kata gie sani, dina ang'e chon kata dina achake chon, digoro an, dikoro an mabor mopogre gi kaka ne an kana kinde mana tweng'o. Dina achake chon, digonya an mabor sana. Nikech aseneno kode lokruok, asetime sani 2 years. To aseneno lokruok maduong' maloyo kata kinde machon manyocha atweng'o cha. Okay, koro kanye ma dwa wuoye kawacho niya, kinde mana atweng'o nan kod napitia nitie challenges mananeno. Koro gini e ne en gima nasebedo kagombo. Ineno? Napitia matek seche moko e tweng'o kanyo, samoro bende nende customer omiyi pesa, itiyo gi pesa marach, unaona? Samoro ipo kicho ichamo kata pes customer kapok itiyo, ineno? Koro chopo kama koro itiyo kod pesa ma chako nwang'o pesa no machielo otami, to ok ni otami nang'o, iyudo tich dichiel, wach kata mana e wik achiel, iyudo tich dichiel. Kiyudo tijni dichiel, ikuong itiyo kod pesa ni ki expect ni idhi yudo pesa moro machielo, idhi yudo pesa moro machielo. Sa romo kapok iyudo pesa. Customer inwang'o ka seche moko dwa ni mondo ogol dhawo, to samoro ok en heroni. Koro nawacho ga ni yawa, ka Nyasaye chieng' moro konya, to acha alok ohala ni, achak ayud tich moro machielo mondo atim nikech en gima nasegombe. En en ohala managombo kutoka kitambo. Nikech nanwang'o ka koro napitia challenges ahinya e moro chande go. Chopo time ma samoro akoso nyaka fare ma awuogo kanyo ka adhi ot. Chopo time ma seche moko akoso nyaka anindo nyaka e stall nikech akoso pesa. Ineno? Koro napitia e mang'eny. Emomiyo nachopo kama koro aamua ni alok tich mondo koro abi e maendigo. Seche moko to ne chopo mane adok piny, sana sana ka natweng'o. Nadok piny kabisa. Iwinjo? Koro ne chopo seche moko mawacho ni yawa, kapo nanyalo nwang'o yo manyalo loko kod ohala ni, nikech kinde duto wan kaka dhano, wagombo mar mondo mi wasudi, ok mar mondo mi wadog chien. Wagombo mana gima terowa mbele. Koro nagombo ga ni ka Nyasaye chieng' moro nyalo mako bada odiechieng' moro kendo machielo, tanyalo loko tijani mondo achak adonj e tich moro machielo. E, emomiyo naamua ma koro aduogo aloko ma nikech nodhi gi tweng'o to nahere, emomiyo naamua ma aduoge ma. Ohala mar uso mar tweng'o ber to ka in kod customers kabisa to ibedo ng'ama jaadieri, ok orach. Lakini mae to koro nanwang'o ka koro ber saidi molore mopogore kod mar tweng'o. Emomiyo nyaduogo ma koro aketo pacha duto e ma. Okay, gima anyalo wacho en ni sa asaya itimo biashara kata mitimo ohala machalo kaka ma, nyaka ibed ng'ano manyalo wuoyo kata ng'ano ma jambola manyalo wuoyo kod customers ma mage e yo makare. Ineno? Duol ma igolo seche ma iwuoyo kod customers nyalo miyo customers biro kendgi kendo giluongore aluonga. Ineno, gibiro, gimanyi, gibiro ibiro winjo mana ni nyako moro niga kamoro kae kata stall namba kama kamae, nyako moro ni kanyo. Owuoyo maber, mano kende oromo kelo ni customer kendo ineno ka gibiro abira. An gigo, gino manyalo nyiso ng'ano manyalo gombo timo biashara kata ohala gi dholuo en ni ohala ka ohala nigi challenges mage. To nitie dok piny to nitie sudo malo be. To sa asaya ma ng'ato ochako timo ohande, kik ibed kod chuny moro ni yawa, kata kopo ni opodho nigi dichiel tiwacho ni eh, macha ok achak adogie kendo. Inyalo dok piny, inyalo dhi malo. Koro sa asaya mineno ka idok piny, bed abeda gi chuny motegno ni ibiro timo ang'o? Ibiro chak ichung' kendo. Namba na ma Kariobangi kidwa yuda, ibo yuda e 0720 812 460. Mano e namba na ma Kariobangi. To namba na ma Makina ibo yuda e 0702 240 145. Nyakwara Mogejwang' en geno mara ni sigand Maureen Atieno ojiwi e yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo taye e yo makare. Wakawo yueyo masani ka waduogo, waduogo kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. An atemo wacho ni kachako tiyo bachako bedo modich, in ok iwinjo marach. Problem? Mano gima biro bedo maber ahinya kuoma. Raj ing'e ni kawuono ndege olewo nikech yamo ng'eny ahinya. Oripo akaw mama na e station saa abich e wang'e. Kare, we adhi mondo akawe. Eh, mano ber. Mama an nyinga Sanjo. Eh, Niti noseorona picha mari. Adier? To mabiro e toki kanyo, mano osiep Niti machakre chon. The same way Raila Odinga can stand here and tell you we must stop the wrongs, I have also said that I am ready to pay whatever price to make this country change. Romo kelo kanyakla jood bura mag UDA gi ODM Kawacha Soya mitudogo jood bura bende en achiel kuom gigo ma olosie. Thieth pod orochore kuonde thieth Migori kaluwore gi ng'anyo mar nurses madhi nyime. Ikitokea tutakuwa pale haraka iwezekanavyo kama serikali kuhakikisha ya kwamba we mitigate the effect of flooding. Jatend migawo mochung' ne tije piny owacho Geoffrey Ruku ogolo milome madwaro ikruok ne jodak mantie e gwenge ma igeno ni biro bedo gi oula e kindeni. Machiegni kendo nyakora Mogejwang' e chenro ni mar ohala gi mwandu kendo en moro mara ni pod ikete e chenro ni are ne wachaki nyaka sani. Par ni e chenro ni inyalo ndikonwa kikonowa paro mopogore opogore ma intiere godo kaka inyalo bero chenro ma kamae in kaka ja ohala kamoro amora ma intiere kokalo e SMS line wa ma en 23600 kata e mbui mar Facebook yudowa Ramogi TV, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube. kod kuonde mamoko kaka mbui mar X kata Twitter kokalo e Ramogi TV KE. Nyakwara Ramogi Ojwang' kawuono e mesawa mar ohala mar juma wamenyo sigand Isaac Oluoch. Isaac Oluoch osebedo katimo ohala mano mar uso kiyo mago migedo godo kata mago minyalo tiyo godo e udi. Ing'adogi Nyakwara Ramogi Ojwang' to mana kaka ohala ka ohala, ma en ohala achiel ma ka imako gimoro tiweyo molwar. Mano e giko mano mar mwandu ma bende inyiewo kod pesa mathoth. En ang'o omiyo osetimo ohala ni kuom thuolo mohewo higni 20 e kaunti ma Nairobi? Wayudo thuolo mar bet kode piny, omiyowa siso kaachiel koda kachiedh nade ma bende okale. To kawuono, kaluwore kod tich matek motimo, mwandu ma bende omako pile ka pile. Okonowa adier ni ohala en gino manyalo kelo ni mwandu kendo kawuono Isaac Oluoch e ja ohalawa mar juma. An iluonga ni Isaac Oluoch to wan partner gi Grefas Otieno. Watiyo tich mar glass mat. Wakawo kiyo e sheets madongo to wauso ne ji in pieces. Wasetime as from 99 nyaka sani. Ohelni to thoth lakini nitiere moro ma rembi donjogo nikech ka wabiro Nairobi to ng'ama okelo orwakowa e tij kiyo. Ne watiyo Kamuhindi to kane wayudo ka waseol gi Kamuhindi to waduogo wachako koro tiyo marwa. Kwanza dwarore ni mondo ng'ato ong'eye nikech en gima sharp ong'eto. Koro onego ing'eye ming'e kaka inyalo handle nikech be inyalo biro kode koduong' kamano mong'adi mochako timo ang'o? Omiyi hasara. Koro odwa ni kwanza ikuong ing'eye kaka inyalo handle kod kaka inyalo pime, kaka inyalo use. Yuto to ok duong' mana ma wanyalo yudo kaka wakonyogo nyithindwa to mor biro ga sama yuto ber. To gi sani to yuto ok ber nikech piny be oridore. To ka Nyasaye be oloso to wayudo ma wachamo, wayudo ma wanyalo terogo nyithindo e skul. Changamoto to ng'eny nikech kuom sani bei ni malo, kiome to be inyalo paro ni idhi yudo e gimoro maber to ochako obayi nikech bei ni malo. Kaka iome kod kaka idwa nouse tek. Chon nober nikech chon ne kata kane ji gedo matin to ninyalo yudo ka jokiyo be ne tin koro ne wayudore mayot. To sani to koro ji ng'eny matiyo ohala achiel ni kasto bende joma gedo be nitiere systems mang'eny mosedonjo ma itiyogo. Moko gin ma onyiepo to odhi oduogo, moko be wadhi wadwarogi kuonde ma gigede. Koro kidhi miyudo ka ng'ato gedo to uwinjoru to omiyi tich mondo itim ang'o itine. Kamano e kaka wayudo customers moko. Moko be osiepewa kelonwa nikech ka koro atiyo ne ng'ato to oneno ka atiyo maber to okelona ng'ama chielo. Competition ng'eny nikech iyudo ka kata mana ot mane igero kama deny minyalo paro ni inyalo dhi dwaro e tich tiyudo ka muhindi bo biro dwaro tich kanyo. Seche moko ja China bo biro kanyo. Koro ing'e ni wan wa Afrika ng'enyne waluoro joma oko go ne ema nyalo tiyo maber. Koro iyudo ka tich weyi to in ng'ama ni machiegni to ikawo muhindi imiyo tich. Koro en ywaruok matin mantiere. Nitiere seche ma en malo sana sana kaka holidays gi nikech iyudo ka holidays jok mang'eny dwa loso kuonde ma gintiere mondo obed maber. Koro iyudo ka sechego ober kidogo. To seche ma normal to koro nyaka wavumilia kaka joma chielo nikech ok inyal loro tiji ni koro oonge. Nyasaye ong'eyo seche moko kiny obiro. Lek to ok wanyal wacho ni osechopo kare nikech kapod ngima lek ng'eny, gik mabiro ng'eny ma ok mana kuom vijende ma paro ni dwa donjo e ohala. Nitiere gimiluongo ni kuvumilia. Dwarore ni mondo ng'ato ovumilia nikech inyalo chake tiyudo ka environment ok oyie kodi. To koro ok onego bed ni iloro, itemo mana dwaro yore minyalo timego. To ka be iyawe ni mondo idwa ni imew gi ndalo 2 3 to onyalo goyi piny moweyi kin gi tuo. Nikech pressure kosedonjo kuomi to chuno ni nyaka ibed matuo. Nikech ang'o? Iyawe ka in gi geno moro mar ni adwa ni odhi maber piyo. Ohala en gima ilombo kaka nyathi, inyuole itere mos mos mondo oyud kaka onyalo wuotho. To awachoga pile pile ni kineno ka ng'ato otiyo kawuono kiny oduogo, dwe manyien obiro, higa cha ochako obiro, kanyo nitie gima oyude matin matin. Koro kuvumilia nyalo miyo iyud gimoro. To ka idhi ng'wech to ok inyal chopo maber. Ohala ka nitiere weche mang'eny. To ng'ama nie ohala, in fact kawarango mos kata mana e Kenya ka, sekta mondiko ji mang'eny en ohala. Nikech iyudo ka kata karwa kaendigo wan gi vijende mwaketo kae matiyonwa, makonyowa tich. Ka onge to be waketogi aketa giyweyo, to ka nitiere to watiyo kodgi. Koro sekta ni ema ondiko ji mang'eny ma loyo sectors machielo. Ohala dwaro kuvumilia, to odwaro bedo motang' seche te nikech piny lokore. Inyalo yudo kaka wuono ne un maber, to nitiere gima onego bed ni itimo mondo kiny utim ang'o? Uyud ka uchange, wuok kama nye untiere cha mondo ubed kama chielo. Koro odwaro rieko ma pile pile. Okay, koro ng'ama dwa biro ka, ka en ng'ama town Nairobi, odhi kawo gari namba 8 kata odhi kawo bus namba 32 ma gole Kencom, to biro to weye kama iluongo ni Makina, mlango ya soko. Kodonjo ei soko ka, to kata ochopo mana e parking kanyo kopenjo tidhi kele nyaka e store. Koro kanyo to ler. Aya, ng'ama ayo Lang'ata to dhi donjo gi ndara mapiny kocha, biro nyaka Kianda. Kowuok Kianda okalo Olympic to biro kamoro ni Makina. Kichopo Makina Market, kata ichopo mana e dho gate mipenjo jok manie dho gate go, keli akela nyaka ei duka. Koro wan kama ler ma ng'ama dwarowa yudowa mayot. Nyakwara Mogejwang' sigana ka sigana mwakelo ni e chenro ni mar ohala gi mwandu en mar puonji ni adieri ohala en gino manyalo timore kendo kotaye e yo makare ohala nyalo kelo ni mwandu. En geno mara ni kawuono sigendni ariyo mwakelo ni mar Maureen Atieno kod mar Isaac Oluoch oyawo wang'i koda pachi ni adieri ohala en gino manyalore kendo inyalo time ma ok kelni mwandu. Mane makelo e giko mar chenro odiochieng' ma kawuono. Turi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni welni mamoko wadhi miyi riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ine chenroni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viusasa.com.